Kapod wang'iyo mago matimore Siaya Ramogi juang' pod wagoyo mana tache county no ma Siaya. Wang'eni weche motenore kod weche mag chiemo kata weche mag thieth kama gavana mag county ma Siaya James Orengo chiwo ler ewi kuo mar yiedhe e osiptende ka ranyisi en osiptal maduong' mar Siaya County Referral. Orengo wacho ni yiedhe go lale lwet jogo matiyo e ute thieth mag sirikal. Ewi mano oyango ni piny owacho mare dwa kawo okang' motegno mar chiwo arita ne yedhe manikono ka Orengo bende wacho ni yedhe ma ibiro chiw gi bad migawo mar KEMSA kochakore sani ibiro luw ndachgi gi piny owacho mondo mi lero bedie kaka yedhe go itiyogo. Tumefanya mipango kabambe kuona kwamba zile pesa ambazo tumeweka ya kununua dawa hakuna kuguza. Pesa ya dawa hakuna kuguza, ili wananchi wapate dawa. Tutaleta teknolojia mpya ambao dawa ikitoka KEMSA we can trace it. Nataka kuwaonya wananchi, tunataka kuleta teknolojia ambayo dawa ikifika Skalame na utoe katika health center ya Skalame unaenda nayo. Mimi pale nakaa kwa ofisini naona tu ile dawa inapotea. Ile tajajonyo